La simu ni Nyakarete. Okiwuk dala. Dala wa mane. Aserani wacha ni tena nyakarete. No liel kaso liel sariko gokili iko gokili. Lienga mane wadhi kodi. Done wai dau. Da mane mane to. Dau. We dau kosechuki. Wesiema. Nyitero nyakarete nkani. Japolo Aserani ogolaka. Ni nyakarete. Being nan called pesa something ge musiko godogi. Adwa teri Mombasa. Idhi chamra Mombasa Christmas te donga na uka. Owe di bi. Kaka nasara no wuk mana no diko simo ko ka nyaka ka wuono e ka sara. Ineno an samana awukla go simo. To president ogocho na. President mane. Mama kaka kaugi. Asara no pimo vya maru. Ega biro ka gik mo. Makani yo kamiyo jaodi. Makani. Shopping mama. Mafla makani. Lagma this no dimi ya. Mama fla makani. Nyakaiti. Mafla makani. Ne. Ne. We baba nitie. We boni pe. Shopping go wadi chamo baba. Wo kaka jo ma jo. Wo ka jo. Ini kumanantie. Ni kaka kutuni sana. Ni kaka wani sana. Okanya iwa. Ama nini pesa? Pesa mana manyana. Tuwe Mombasa matio neji. Aluko neji dera mali kasi ni sana tini panyana pesa. Pesa mana ni manyana. Ini ngepinye mawuothe. Bengi ma pinje gimana tidego dak ni na pesa ko mondo kika tagra Mombasa. Dong nauru babu. Babu mane mani yoro ne tidi ni chuar babu. Dong nauru babu trillion. Tidi ni chuar babu yoro ne trillion. To dong ni muteja. Na mteja manade donga uso nyaka simu. Donga uso simu kaka choro Mombasa. Simite uso. Mono ko pitni mama berka. E uso nyaka pitni. Uso nyaka ni simu ni nyaka pitni ko. Photos. Photos e uso te. Iwacho ni yaka nyigi gitu. Sa nito na e piny mamae. Mama yo magojo